E bwo chenro mar UHC obago ng'anyo machielo kawuono e apis migawo mar thieth ma Afya House ka giywago pek e tijegi. Jochiw thieth go moting'o nyamrerwa, joma tiyo e lab e kind mamoko ywak ne migawo mar thieth ka gidwaro ni ondikgi e yo ma ongirore kanyakla kod deko e yudo thuolo mar medruok somo. Ng'anyo jochiw thieth go nochakore tarik 4 dwe ni ka gisingo mar dhi mbele gi ng'anyo tich ariyo juma ka juma nyaka migawo mar thieth ket e tim dwachgi. These health workers have been working under very dubious contracts whereby they are giving services but they are not getting paid the same with the nurses who are under permanent and pensionable terms. So we are saying as a union, we are saying as health workers, we cannot have health workers who are being paid less yet they are doing the same services. Nyamrerwa matiyo under UHC higa mar 2020 nondika wa contract mar higni 3 kane omiwa promise ni tok higni 3 tidhi rwakwa migawo mondo mi wanwang' allowance ma jok moko yudo. Tok higni 3 go nokomiwa gimoro amora, to gima ne nyisowa en ni mondo mi gichak extend kendo. Mamano kane gimedo to nwaneno ka ok en dhi koro maber nikech jowetewa mamoko dok e skul, jowa mamoko nigi pesa moromo to wan to ok wayudi. Kodwa gombi sirikal ni mondo mi gilok contract mane gimiyo jowa mondo mi odhi permanent and pensionable. Wangiso Ministry of Health ni pod wabiro biro ka pile nyaka chieng' ma ubiro miyowa gima wadwaro ma une manondiko.